Kalura gi pok mar omenda maduong' mano mimigawo mar somo budget mar hik omenda ni jotelo mag skunde wacho ni gigeno ni omenda no ibiro chwale skunde mapiyo kaka nyalore mar konyo gi chopo chenro mag somo gi tije mamoko mag skunde maonge ng'ikruok. Kado loso sachako ayanga gedo mar klase 8 e skund primar malugulu e kar chung'od bura mal Likuyani, jaod bura mar alora no Innocent Mugabe koro dwaro mondo migawo mar somo oruch oko dwaro mathoth midwaro kuom nyithindo e kamigi namba yiedhi mar kemis kowacho ni mano sekela chiedh nade ngima nyithindo anyato mago maonge jonyuol kendo ok nyal yudo nond jonyuol gi. Namba moyiedhi mar kemis ema sirikal tiyo godo e pok mar omenda mioro ne nyathi ka nyathi e skul. Even don't know where their parents went. We take care of them because we have a system of feeding them in our school. So they do come because of that lunch. And in that case, we assist them. So such children to be enemies under a parental documentation is so hard. Wakati mnaleta vitabu, sababu mnafanya procurement kule Nairobi, hamuulizi birth certificate. Mnauliza mwalimu kuna watoto ngapi, anakuambia unaleta vitabu ya watoto wote. Si ni kweli? Lakini kwa nini ikifika mambo ya capitation mnaanza kusumbua walimu na wazazi mambo ya birth certificate? Na yule ambaye anafaa peane birth certificate, it is the same government. Sasa unapata shule zingine wanapewa capitation 6,000, 20,000 na wako na watoto chungu nzima. So to ensure that the capitation we get in schools reflects actually what we need in our schools. It's going to capture accurately the needs of our schools. It's going to capture accurately the number of learners. And it's going to integrate the entire education systems, including quality assurance, teacher service commission, higher education rules board,